Kowuok e doho nyako Ramogi wadhi ane weche mag apaya kod rito ngima kaka nanyisi motelo ni nitiere okenge ma oketi maneno ni ngima orito apaya makare. Obila ondhiyo nyamburko mayo 25 okinyi ma kawuono e apedha ma apoya mar pedho geche manikod okumba mar nyamburko ma bandia. Weg nyamburko go ibiro chwal e doho gi ketho ma ojukogigo. Jafwambo marwa James Okoth ne ochopo e apedha no mabende kambi mar chiwo okumba mar Direct Line Assurance ochiwo puonj ne joriembo. E apaya ma ochomo Nairobi, kara kek yore makachok e kar dak Manyalenda. Obila ne oketo ageng'a mar ndhiyo nyamburko ma ok oluwore gi dwaro mar chike ndara. Ka gitudore gi kambi mar Direct Line Assurance machiwo okumba kata insurance ne nyamburko, Obila ne owuok oko mar yango nyamburko ma okumba mag-gi bandia. Apisas mag Direct Line Assurance bende ne omedo tiego joriembo e wi ber bedo gi okumba ma opodhi. E apaya ma ochomo Busia, picha ne en macha. Ka weg nyamburko moko ni fwenyo ni riembo maonge okumba. E kinde mathothgi ni fwenyo ni tiyo gi okumba mabandia. Wilson Maina ma otelo ne chenro mag nonro e kambi Direct Line Assurance opuoyo apedha no ma otim Kisumu ka oyango ni tim mar tiyo gi okumba mabandia sani oore e pachoka. Osingo ni gibiro medo tudore gi Obila e puonjo jopiny kod kao okang' ne joketh chik. Koyango kwand nyamburko mane ondhi e boseche 2 mar apedha, apisa mochung' ne chenro mag apaya e alwora ma Nyanza, Alan Mwangi, osiemo achudhe ma jochiwo okumba ma ok opodhi kendo lero ni apedha makamano biro dhi nyime. We have conducted an operation to check on vehicles that are moving on our loads with fake insurances. We have netted 25 saloon cars, 10 without insurances, and 15 with fake insurance stickers. Omedo ni apedha makamano itimo mar neno ni weg nyamburko orito mwandugi e kinde ma jowuoth bende oyudo konyruok mar okumba e kinde masira mag apaya. And this is not because of police, it's because of your own safety. Because we have seen people being a millionaire today, and tomorrow you wake up a very poor man because of a vehicle having been involved in an accident, causing a lot of injuries or even fatality, and you are forced to compensate those people. Kojiwo paro mar chwalo apedha makamano, jakom weg matatu e boma ma Kisumu, Charles Obuya, oywak ne achudhe mauso okumba ma ok opodhi kendo kwayo weg nyamburko mondo obeda kicha e kinde ma ging'ado okumba. Akwayo ni sasa ya midhi ng'ado insurance, te mondo ing'e ni to insurance ming'ado ni en maber koso ok en maber. Kech oyudore ni sani wan gi cartels mawuotho mang'eny, ng'ado insurance to ging'ado mafake to gimiyo wat wetiyogo. The operation continues and we will net more vehicles because like today, within 2 hours, we managed to net all those vehicles. So we still believe there are more vehicles without insurance covers. Kaluwore gi kambi machiwo okumba mar Direct Line, weg nyamburko koro nyalo fwenyo ler mar okumba ma ging'ado ka gioro namba mar gari kata namba plate kaka ote machuok e namba 234554. James Okoth, Ramogi TV.